Hezbon owacho ni en ok onyal wuoyo e lo Kuppet, mane momiyo luongo Kajario mondo winje ni to pogruok ni kanye. Gik ma jaduong' Hezbon wacho ni TSC nitie kaka nosechwalo moko kuom omenda mag osetim nonro kaluwore kod gitimo nonro kuom jokanyo magi magiyudo ni gini ka wawinje kare koro en mar do. Un bo osetimo nonro machal kama samoro dipo ni kelo Kuppet gi NAT ka duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC tiyo kod chik achiel e tayo chenro mag jopuonj duto. Ang'o matimore diere ka? En ang'o mapok otimore e kind Kuppet gi TSC momiyo samoro magi koro jochopo kama ng'anyo dhi e nyime? Erokamano George Bati. Wasungu nowacho ni once bitten twice shy. To nitie winyo moro manowacho ni nikech nosefwenyo ni the hunter en ko shoot to konyal koso chuno ni koro en ko ofiyo ro konyal piyo. Wan kaka jopuonj kwadil gi ke duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC wasebet kiwuondo watimiwa gime wasungu wacho ni lip service. En protected. En gima godo nikech waseluwo kendo ok en gimoro mano jatelo sori kata oa kuom jatelo miluongo ni Awange kata structures mag Kisumu CGC ma en desire en dwaro mar jopuonj wuon en gimiluongo ni bottom up. Wacho ni jo TSC ko jopuonj pok otimo koro kane wadhi Nairobi chieng' Jumapil manyoro ni nye wan gi meeting mar National Governing Council to wakwero jotendwa miluongo ni National Executive Board ni jopuonj wacho kama the ground giwacho ni poka giyudo mshahara mar Julai no. TSC wachacha ni doguru ibro miu pesa no gi areas. Kagi dhi to komigi in areas wabro timo nang'o? Kor ka thieth kai medical cover nobedo downgraded. Japuonj sani ok nyal thieth e hospital malong'o. Jopuonj tho e hospital ma public ema nyalo ga winjo wach japuonj nikech gine ma ginyalo ga kawo pesa matindo tindo. Seche ma wuoyo kendo tich mano bedo by Julai idhi ndike tich kendo seche ma wuoyo ni iyudo ni pod ok wan realistic. Jatend migao mar pesa manyo yier nyocha ni iluonge ni Mbadi nyowacho ni en wach pesa go okia mindiko go jopuonj kata mag promotion. Nyoduogo lero ni pesa go koro nitie. Wacho ni nyoduogo lero ni pesa go koro nitie. Nyoduogo lero ni mane momiyo wacho ni Kenya kae wan wasega puonjre ni ng'anyo no e solution kata se ng'anyo gimoko ne bedo ng'anyo nikech kwa weyo ng'anyo no to kata muya ayo miluongo ni oxygen inyalo mawa. Jo Gen Z nyiso ni ka ing'anyo gi pi gi sim to dwar gi kata kano kogitimre maber to ne gigoyo piny miluongo ni kwanza cabinet broad based. Lakteche be nosegomo. Sani sekta mar puonjo gi shida from ECD chakre ECD nyaka university nyotuno nyaka ni ker wuon kende maluong jo mbalariany nyithindo owuok kodgi. Mano ok nyis ni gisewiye gi gik manye ker owacho. Wabende wan kaka jopuonj mag Kuppet TSC osebet ka wacho ni dhiura dhiya wadhi miyo gigi. Jopuonj ochich ni ma en third term maka gidhi e class to gik magidwaro go ok bi migi to biro dhi next year to koro sani onego bed ni kaka se wacho wabet piny wawuoyo about the CBA ma the next nikech chik dwaro mas salary remuneration committee ni onego bed ni CBA mabiro ne higa manyien udiscuss kata utwak kuome higa ni.
twak higa CBA mabiro mane wasewuoyo kokewa patriot sirikal puonj bawas deposit e industry report bawas sidhi chul kama kendo ng'ato kanyalo kawo pesa ni to wacho ni koke kisegoyo koko matin ko wacho ni karase oro seche mobet gi pesa ni cha otimo ang'o niti underlying issues be moko ma is beyond us kaka ng'eto ming'ado jopuonj msach japuonj ng'ado ahinya double deduction iyudo ka medical cover no imiyowa obedo downgraded imiyowa medical cover mokoromo kodwa to kata kamano japuonj ng'ado NHIF ting'ado Minet to NHIF chabe jopuonj ni igolo ga hospitande moko ni sirikal kata TSC be poko oro pesa magi ng'ado mar NHIF cha housing levy ni wan gimiro discrimination a house allowance enhanced house allowance to pod iyudo ka no dho ng'adwa house levy kata ka no watwak kwer bwa kwero gi jopuonj okone obed ni ng'ado gi house levy pension iyudo ki ng'ado jopuonj NSSF kocha ting'ade provident fund wasemiyo Kaisari pesa monego Kaisari okaw to Kaisari dwaro pesa te mag jopuonj koro ema wacho ni punda nyalo ol bakoro kata irodhe to koro konyal gine ema wacho ni ka ng'anyo e language en dhok ma sirikal nyalo winjo wanjo kupet wabiro ng'anyo nyaka wayud kata karach to 3/4 atala malo kata 75 of gik mwadwaro ok gima chiel ni koro kaum na CBA to wacho no semiyi wadwaro evidence ranyis ni TSC osetimo gik monego beno timo that is responsibility TSC en ni opromote puonj en ni omiyo jopuonj medical cover kaka tije mar labor requirements dwaro en ni ko ng'ado pesa japuonj onego benite okibet kode chamo ha interest mae en ng'anyo monego bedie en ng'anyo ma sirikal atemo agodo koro ka gitemo gi ng'anyo no to awacho ni wabende mano e language mane wachako be wang'eyo mane jaduong' adongo nowewa godo ni emo abro chiemo godo kaka jopuonj erokamano kapok aduogo kuom jaduong' Hesbon pinja ni to gin ang'o gini miparo ni kotim to ng'anyo ni nyalo rumo mapiyo nikech ikwano weche buora what is the compromise point ka wadhi mbele gin kanye munyalo kwano tim moko gi wanyalo tim miya weche madito ni magi ochuno maka ok otim to ng'anyo ni nyalo bet nyalo bet ni dhi mbele nyaka betim gi kopo no tim gi to wanyalo dok chien matin koso nyaka tem gi te yes Jaduong' Zablon iwuoyo koda yes Jaduong' Zablon ne mawuoyo kodi iwacho ni gin kama waseyudo gin age mochuno ahinya gima wadwaro kabisa en ni msara ma japuonj sani chon msara ni biro kata 24 kata 23 sani sesi ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo msara en mana unyiswa gi dhok kanyo onge kama wasain gi jo TSC ni pesa ni koro biro in arrears wadwaro ni pesa no hit account in arrears wadwaro ni medical cover obedi improved seche ma wuoyo kodi sani obedo turned off e hospital magintie mago en gima achievable wadwaro ni jo JS gi tich nikech sirikal ema Amerika chiel gi kane gi ng'anyo jo JSS mchako ng'apo kata jenzio gichako ng'anyo to no wachi ni weuru ng'anyo tarika chiel idhi ma June dwe mar 7 idhi miu pesa ki wacho ni idhi miyo ng'ato gimoro onegi miye gimoro wacho no korka promotion wadwaro ni promotion no obedi affected to career progression no ogole nikech TSC noko kele moko consult stakeholders wadwaro no duoknwa scheme of service magi gik ma very much achievable
pesa ka giseng'ado mek loans gi third party duto kata mek Mwalimu Sacco giter pesa no giwe bet kode e commission kanyo. Magi ok gik matamo TSC, ok gik matamo sirikal. Sasa magi are the irreducible minimum ma wan godo. Demands wagin over 20 to nitie moko ma waketo ni magi tunyalo loso. For instance, ise interview japuonj tiyudo ni japuonj no qualify. Koro kinyal miye grade ma entie no. Because of why? Koro momi 1.5 billion no for promotion already japuonj promoted. Jopuonj ko bedo promoted dum ni ga kata benefit